Jaluo Nyanza ka ni kech already Samwalo seni Honorable Eliud Owalo and Deputy Secretary mar UDA in charge of strategy. Omiyo sechegi kaka Joluo wa feel ni hold two positions. One should have been relinquished for another Luo person mondo hold. Again, and advice mara ne Ker William Ruto giluoro kendo gi humility and ni going forward Eliud Owalo kuru kabedo sworn in ka parliament biro pass to mondo kuru o step down as a deputy secretary in charge of strategy e UDA mondo Jaluo moro mondo kaw kanyo. Mar ariyo kendo adawacho ni en adier ni ji mang'eny kabisa including me and brother na miluongo no Chuka ni in charge of Jokali notiyo very closely gi UDA kod Kenya Kwanza ka support Ker William Ruto. Koro why expect ni going forward in the next tier of appointments obro yiero jok moko ma modak kod Joluo around ka donguna na kan gi jok man go mang'eny ka gin jo ODM gi Azimio, but nikech wan anyuola kendo wan brothers waonge gi lweny kindwa omiyo ka